Ramogi ka wang'ado kendo wang'eyo mago motende koda tuo mar Ebola ma ne olandi ni omuoch e piny libamba ma Uganda. Wayudo ni jachiew thieth machielo ochako wito ngimane kaluwore kod tuo mar Ebola e piny Uganda, ma kelo kwan joma owito ngimagi duto nyaka 10 ka nyaka sani joma moko 4 bende oseyangi ni kod tuo mar Ebola e pinyno. Mano medruok mar kwan mag jogo magamo tuono. Jatend Migago mar thieth e piny mar Uganda, Laktar Jane Ruth Osero, oyango tho ma okelo kwan mar jochiw thieth ma osewito ngimagi kaluwore kod tuo mar Ebola nyaka ji 4 ka juma mokalo. Laktar machielo bende nowito ngimane kaluwore gi tuono. Pacho ka jatend obila e kaunti ma Busia Kipchumba Ruto owacho ni gimedo dino rode ma jopiny nyalo rony godo e kind pinje ariyogo mar gayo landruok mar tuoni, ka pim bende medo dhi nyime e tong' mar pinje ariyogo ahinya e boma ma Busia. They are doing something to control it on the other side. But on the Kenyan side, the State Department of Health for the county government of Busia have placed personnel at the border, even the immigration officers. And they normally screen persons crossing the border to and fro on a daily basis. You have seen the machine at the immigration center, which can spot if you have high temperatures. You have seen that one. So one of the measures is that one, and even the medical team is... they have been placed on high alert. So citizens should be very, very alert. Porous routes, or call it panya routes. Those are not. Those are innovation routes, and so many Kenyans cross into Uganda and vice versa. Ugandans crossing into Kenya through panya routes. Those are risky areas. They should report to us.